Hii kelo waka mondo wach ODM at 20. An mane maluwore go tir. Nikech mamoko gi, to gin mathindo, gin gik mobro rucho mapiyo piyo. In fact, ka Brian wacho ni stima onge dala gi Kasgunga. An bende awora. Nito Brian mosebede i sirikal, osebede CDF, ma bende nebo control CDF marwa Mambeta, Masuba North. Gimose mone mondo miyo tim gigo an okang'eyo. Ma an dala wakucho atemo kuore stima nde, atemo kuore stima kamora mora. Koro magi mondo miyo biokel embaka mwawacho motegno mar ODM at 20 mwang'eyo godo piny. Mago to oae. Momiyo simo kanyisi ni dwani kikela ka, tikela mondo miyo wuo gi jok ma bet ka ok biwere studio kaka winjo werni. Ni wan wabro pango kama wabro pango. Gima ne wawacho ma very clear. Eni ODM obarore, oken kanyakla. Mane penjo maduoko. To bende wawacho ne 2027 ma en yiero mabiro maduong' ma wadhi yiere bende president. ODM ok nigi candidate. Nikech kata mana Raila owuon nowacho ni odhi bedo kod Ruto nyaka 2027. Ok inyal bedo gi ng'ato nyaka 2027 kaete koro ilando chieng' makorigo kura ni ambe kura chung president. Presidency en gimi chako chon. Ok bila koko mineno ka Brian goyogi. Kech magi koko ma ODM osebedo ga beda igni 20 ema osemono gara mondo miyo chop kuma winjo chope. Nikech ka en wach mar siasa, ten gimi pango mos, kaeto ji ng'iyo strategy. Ok koko bila maga Brian wekegi. Nikech mano to ok bitero wa kuma winjo wadhiye, to bende ok yuago stima makore wache kiani Opiyo Wandayi, kiani Mbadi, kiani Raymond Omolo. Nikech ndiko jigo to osendiki adi stima to osekel higni gi te. Koro sani gima owinjo bed ni ing'iyo. Yes. Stima ni kata mfangano. Ang'eni mfangano pok nyo udhi manyo ombulu kuno. Ang'eni ubro dhi 2027 kudhi manyo ombulu. But stima do nitiere kawuono. Magik mwamanyo gin gik mopogore. Wan sani wamanyo ferry, wada mundo ket lam, wada mage gik mwamanyo. To sani e thuolo masani di chiko ite gik mane okang'o wacho ni kech owuoyo kaka ja ODM meye kabisa. Kendo kata king'iyo malong'o, king'iyo jok mosebedo gi machiegni gi Raila e thuolo makoro nyogine no, okang'o gine manyo nitiere kanyo. Magine maging'eyo gik manyo itimango iwacho. Onge kumane Raila ne dhi chiwe thuolo ni mondo mi ng'ato ochung' mondo chung' gi Ruto 2027. Jo ODM kaka Brian wachne gidhi pangore no, gini gidhi adhiya gipangre to gibi mondo giriwre gi Ruto. Nikech eseche ma Brian bede e national television ka, yes, ko ochako pako Kalonzo ni kiani Kalonzo support Raila Didi. To pare ni bende yeno didek Kalonzo se frustrate efforts mag Raila. Okapani en mano mayo oringo ginene certificate mar party moko. Mato we muna wachi kiki akuma. Dongen mano ringo certificate mokwongo. Mokwongo ne Imanyara mano ringo certificate kuma koro no chopo Mugambi Imanyara. No certificate mokwongo. Kaito kibiro no degi mar fodeke mar ODM kibiro e thuolo manyo koro Raila owinjo bedni kao telo mar presidency. Don Kalonzo manyo chikore watermelon emine no kasati mar Brian orwako. Watermelon ge kaito odhi kuch. Emi winjo akoro sediko Brian kelo raka ni Kalonzo ngama ber kabisa owinjo wariwo. Koro diagi pim Kalonzo gi Ruto. But okay, watieko. An mani wata chiel kende. Udwa tieke mapema. Ng'eyo bati. Yes. Jogwenge mamoko osekonyore ndika gine sirikal. Gimomiyo wan wasebedo chini kaka oganda jokanyanam pok wabede sirikal. Konyruok ma wadwaro en konyruok mar dongo. Ruto nowacho ni odhi golo SGR wuok Naivasha ka nyaka Malaba karo Kisumu.